machiegni daktari? Gini okawa gi buok to kahinya nikech kanyo cha pud Amerika nie wach kura mane Trump wacho gik modhi timo. Nohero wacho ni gik moko koro bodhi timo biro miyo wach Amerika kende. Magini kata kwani kata Ramogi kane wawachi chieng' moro ni Trump ni kodonjo nyalo chendo te koro chendo koro ng'ade haraka mobuogo ji to ok en wach malaria kende. Osewacho wach tuo mar ayaki, tuo mar kahera bende nitiere. Magi duto gin gik manyocha pesni ma Amerika kata kiweyo mar USAID kende to iwayo ma Presidential Malaria Initiative ni kata idhi Global Fund, gigi duto gin gik manyocha Amerika gole pesa to giriwore gi tuoche gi. Mar malaria mipenja ni magi gigi nochakore joma kani poto piem mani ne pok obiro higa 2023. Awinjo kochiepo wacho ni yadhni nochako yudo 2003. Anyalo paro kanyo nikech natiye ministry. To bang' kane pok ochopo kanyo yath go ne nigi tek, ne gin 70,000 kinyalo yudo dwe achiel, miyo wacho adier. Koro mar malaria ni nitie gik manokel mang'eny mar malaria. Mokwongo yath mithiedho go malaria noloki ne wae gik maniluongo ni chloroquine, Fansidar, Methamphetamine. Koro nochako tiyo gi gima iluongo ni Coartem. Mar ariyo, wach mar olo yath e kuonde ma malaria nitie. Ne wachako gi kuonde machalo kaka Kisii, Kitale. Sani jo Homa Bay ema nyocha kendo kawe gi jo Migori miluongo ni indoor residual spraying. Net ne wachako pogo higa 2005 kani ipogo ga nede. Magigi duto kakiwacho oseduoko tuo mar malaria piny mana kakiwacho no. Ma actually Homa Bay ema bano osetelo ahinya e wach mar yath mikuoyo ni. Magin malaria